Nikwara mogi ne wang sai chenro mar buch jopiny koro mae ka mogo e mbaka ni report na dukoni to jopiny oyude ang'o. Jo wenda nitiere ka Ondiek ne Ondiek nitiere ka coordinator mar UDA South Nyanza to gi Fred Okango jagoro mar weche mag siasa Azimio kamana inyako miwa sechegi. Okango abro chako kodi ne mani ne Azimio ni ne wach mar nadukoni. Ka koro japiny dang penji ni jopiny to yude ang'o. Diduok nang. Erokamano Trevor. Mokwongo onego wang'e ni ang'o momiyo naduko nolosi. Kinya paro tarik 2 dwe mar 4 higa mokalo kane William Ruto wuok oko to lando ni osewinjo ywak ma jo Azimio ni godo kendo osewinjo dwaro mar jo Azimio to doher mondo bed piny gi ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo gi Twak. Mano e kaka nodhi ofom team mar Azimio. Makoro notelne gi Kalonzo Musyoka, mokwongo notelne gi Otiende Amolo, to kocha notelne gi Murugara. To mano nodhi ogore piny. Koro mar ariyo ni otelne gi Kalonzo Musyoka, kocha otelne gi Kimani Ichung'wah. To gima duong' manomiyo Naduko losi nen weche ma ka korwa weche mag ngima mane ni malo. Namba 2 nen weche mag IEBC, makoro waluongo ni Electoral Justice and Related Matters. Koro nitiere weche mag political parties. Kendo nitiere weche mag cost of living to gi weche mamoko. To king'iyo ripodni en weche oting'o weche mowuok kuom oganda. Nikech kane jo Naduko committee obedo Bomas Twak, to ne giluongo jokanyono miluongo ni stakeholders. Ne gin gi bura madhi 42, giluongo stakeholders madhi 245, to gi joma nondiko oboke e weche mane gidwaro mondo losi 780. Tiende ni gik mowuonie e ripod cha gin weche moya ka jopiny. Tipenja penjo maler ni ang'o manie e oboke cha koso ang'o manie e ripod cha mar jopiny. Abiro chako nigi wach IEBC. Wang'eyo malong'o ni gima nokelo tulo en weche mag yiero mar president higa mokalo. To king'iyo report o recommend ni ka wadhi e yiero nyaka koro walok chike ka dweche 18 kapok yiero chopo. Mano namba 1. Namba 2, report o recommend ni mondo wang'i chike mag yiero mondo wang'i ni to tiegruok mar joma bedo commissioners ka chalo nade mondo mi tich mayot mar timo tich. Koro wamedo jokwan to gi molony weche mag ICT. Then report be wacho ni ere kaka jok madhi yiero commissioners ka obed inclusive, jokanyo no obed mang'eny. Te king'iyo o expand. Gimoro ma piny achiel iluongo ni devolution. Weche mag devolution noket e report cha kawacho ni sani pesa mimiyo governors kata counties en atamalo ne 15. To report wacho ni koro wamigi atamalo ma ok tin ne 20. Kendo nitiere gino moro ni development fund e report kacha. To wacho ni biro ka report ni okalo to biro bedo gi miluongo ni ward development fund. Koni e gweng' ka gweng' e ward ka ward member of county assembly biro bedo gi ward development fund mar ng'iyo development e ward ka ward mondo mi jopiny odongre. To en gima marach Trevor ni kane report ni itimo to ne wayie ni kik wawinjre e weche moko. Sana e weche mag pek mar ngima. To ma be kama wuoche diego jopiny. Odongi mago to jo Kenya Kwanza nonyiso wa niya gin e sirikal, gin gi manifesto, gin gi plan, gin gi paro mar duoko nengo ngima piny. To nowacho ni ka en kamano kara wawinjre uru mondo kik wawinjre. We agree not to disagree. To nwadho andiko kacha ni wan kaka Azimio wanoni gima nyaka utim mokwongo goluru suru mar mafuta ma 16% cha duoke uru nyaka atamalo 8. Wakono ni goluru housing levy fund ni makoro diyo jopiny ni duoke uru piny.
samo timo budget timuru gimiluongo ni zero based budgeting nikech budget kitimo from copying from the previous one nitiere gimiluongo ni mibadhi wanyisogi ni nitiere gik mang'eny madiyo japiny goluru gigo te ne gidagi to dong' mane remu maduong' mogik makata Eugene Wamalwa ne owuok wacho ni en ok odhi keto koke e ripodno nikech gima diyo jopiny mogik ne ok winjore. Iwinjo Trevor, gima diyo jopiny mogik no ne ok wawinjore to nitiere gik moko adek manowuok go. Ne wawacho ni kara ka en kama to nitiere gimiluongo ni anti-adulteration levy duoke piny. Nitiere gimiluongo ni road maintenance levy duoke piny. Then nowacho ni nitiere kaka jo sirikal tiyo gi pesa make giwuotho kama giringo gi ndege gi kama duokuru pesa mag wuodhe ka gi ata malo 50. Then nitiere supplies ma jo sirikal ne timo ma itero ofise madho chai mandas ang'ogo duokuru mago bende gi ata malo 30. Koro nitiere gik moko matin manwa yudo to oken rem mar jo komiti nikech ka ripod ni nitimo ne en winjruok to kane gidagi to giwacho ni gine sirikal ging'eyo gima gitimo kata bedo kamano gikia gima gitimo to nwawene ni kara ka une sirikal ero dhiuru go to wan wabiro bedo choro mbele mondo wang'e ni weche mag nengo ngima man malo ni wabiro timo nade mane kuma nwagike to wadhi duoge wachno nikech Eugene Wamalwa achiel kuom to nokwer ni en to kodhi keto koke kanyo nikech ripodno ok omako chuny japiny wuonu. Mheshimiwa Ondiek, wachni ini neno nang'o jopiny oyudo ang'o e ripodni? Be nitie gima jopiny de kwan ni ma marwa koso magi to mana gin josiasa? Erokamano Trevor, an kata e Facebook na sama keto ni wabiro debate ka wach ni jopiny oyudo nono. The thing en niya agenda mar NADCO nobedo designed mondo mi jowa ma jo opposition oyud thuolo e sirikal nikech ging'iyo ni gihero kelo koko mondo mi chiknegi itgi. Gima dwa koni an kiyiena mondo ang'i nikech jopiny chekowa kwa wuoyo kendo agombo ni jopiny oyud information ma correct mondo ka gibe giwuoyo kata ka gigo mbaka kigin to giwinjo ni adieri nitiere gimoro miwacho ka masa moro nyalo gerowa. Namba 1, report miwacho mar NADCO en gi ukurasa 520. Japiny ok nya bedo gi thuolo mar some to king'iyo gigo eko midwaro miluongo ni mapendekezo recommendations mag committee. Okango wacho ka ni gin kane gidhi Bomas to gima ne gin go namba 1 ne cost of living mano miriambo because kane ng'iyo kata agenda kaka nopang gi e Bomas of Kenya namba 1 ne en IBC, namba 2 ne en wach boundary, namba 3 ne en positions bas mar 4 ema nobedo cost of living. Cost of living even to them was not even number 1. Anya wacho because ni ing'eni nitiere king'iyo report no to nitiere appendix number 4 ma wacho the items of discussion. Items of discussion keto cost of living number 4. Emomiyo kidhi recommendations. Check the report. Recommendation number 1 en kakipango IBC maber. Then recommendation number 2 en kakipogo boundaries ma constituency. Iluongo ni delineation of boundaries. Then recommendation number 3 bedo audit mar 2022 election. Koka recommendation number 4 kanure gi agenda ma number 4 bedo article Ivambo giwache ni cost of living. Giluonge ni article 43 and related matters. No, article 43 cost of living and related matters. No, to dongena en recommendation number 4. Lengthy. Winji ka Riambo. No, dongen recommendation number 4. En recommendation number 1 according to you. Nikech kane number 1 it should have been number 1 agenda. It is not number 1 agenda. Number 1 agenda ne en kaka gipango IBC. Adwa koni Trevor. Wach tiegruok mar IBC commissioners 0 because IBC commissioners gin well educated nikech gibedo ga vetted academically, socially and economically. Koro nyiso ni IBC commissioners okobedo ga gi deficit of qualification. Number 2, numbers are sufficient. Nikech owacho kae no med kata number mar panel. Check recommendation. Mawacho ni IBC act is supposed to be amended. Is supposed to be amended owinjo bedni iloke to ok loke mondo ketgi omed numbers. Numbers odong 7. Negi proposal chiko otamruok. Numbers odong 7. 7 gi
Giri organize manania political party ma ok nie parliament dhi kelo ng'ato. Ok giwache ok gino chiko Okango should chino chitu ni omed number mar panel. Panel there are 7 and even the act there are 7. Koro gima wanyalo timo anadwa wacho ni niya. Wasebedo ga string of tendency mar one person who happens to be his leader today, mar Azimio, from 2007 ka wan gi Kibaki there were issues mane wabedo gi milo national accord mano bedo drafted gi Adam Solo, Professor Adam Solo. I am very keen on every fact. Then kwa gi 2013 otamore election against Uhuru Kenyatta, then neongi gimotimore sechego. Ko gi 2017 ochako tamore election against Uhuru Kenyatta, then odoke yiero to tamore dhi yiero kane Supreme Court nullify election under Maraga. Otamore dhi yiero under Uhuru Kenyatta. Magi end up digi bedo gi handshake. Handshake ni okelo gimiluongo ni BBI. King'iyo gimiluongo ni gima giluongo sani ni NADCON. It is almost a replica of BBI. Then ko gi 2022 against William Ruto koro kelo gimiluongo ni NADCO. Tiende niya osebedo tendency niya o lose election to ko yie result then of course anarchy mondo bed gi negotiation. Time is out. Adwa wacho ni niya kagi wacho ni ne ging'anyo because of cost of living. Cost of living secheka ne pek, bech mogo ne pek nikech secheka ne wachomo gimiluongo ni harvesting. Sami chomo harvesting kidhi keyo to mogo thin beche tek. Okay. Then sani wachomo wasekeyo. Kawuono mogo pesadi? Mogo siling 140 kilo 2 e supermarket mora mogo mora onge mogo mopogore. Nyocha giwacho mago mag promotion. No. Mogo kawuono siling 140. Dola ne wayudo ka siling 153 to nochorore sama ne wan gi anarchy mar demonstration and the rest mobithi 160. Kawuono dola osedok to 139. Kawuono tarik 13 awa expect ni EPRA dhi lando bech mafuta madok piny. To nikech pod gi work on gi fine tune the facts or gilando the price today. Bech mafuta dhi dok piny properly nikech dollar odok piny. Sama bech mafuta dhi dok piny ni electricity dhi dok piny nikech fuel ema affect bech electricity. Okay. Okango gino nego bed very sure niya sama negi dhi demonstration negi ng'e maber ni ogidwa kedo ne dwaro mar jopiny. Negi dwa manyo positions e government. Emomiyo William Ruto go game mpira gi challenge gi game gi niya okay udwa reduce cost of living. Tingeno dhi obolo negi niya nadwaro position mar prime cabinet secretary. Then gima gin gidhi gi play to the gallery giwacho niya omigi prime cabinet secretary to gikiani already William Ruto had it. Kata ka pok ne gidhi e NADCO. Then ogwone gi position leader because gidenyo gidwaro mana positions e sirikal gi very fast. Okay. Koro gima duong' gima timore niya NADCO okelo mana medo garama mar ngima by kelo position mar official opposition leader to gi position mar prime cabinet secretary. Ode bedo garama mar maisha. Okodi konyo japiny. Okango Iwinjo Trevor. Okay. Winja no ka. Ing'eni kibire e twak machal kama. Nyaka ibed ng'ama otiegore mong'eyo gima wacho. Kora kia gima wacho. Ok ibed abeda ng'a jakoko. Dunga sijuri ni ng'ata wacho mana. Kikelo jokoko to. Jokoko NADCO reporter osoma. Ibro duoko. Wewe otig mana. Jokoko wang'iyogo wago koko pap kucho. To ka wabiro kata wajo adekore nikech wan jomo di school mong'eyo gima timo. Tarik 2 dwe mar 8 higa 2023 UDA Kenya Kwanza nonyiso jo Kenya ni gin gima dier mondo giyudi. Gidwa ni mondo IBC olosi, gidwa ni mondo 2/3 oketi, gidwa ni mondo oket Constitution Development Fund, gidwa office mar opposition leader, gidwa office mar prime cabinet secretary. Ma Kenya Kwanza. Haya. Tarik 3 dwe mar 8 Azimio nowacho ni gidwaro number 1 mondo duok cost of living, number 2 audit of 2022 election, number 3 restructuring of IBC, number 4 preventing interference with political parties, geng'o tulo mag political parties, number 5 gimora mora ma outstanding a constitutional review. Okariambo mane Kenya Kwanza
Iwinja. Emomiyo an ing'e ni debate ahero, to samoro ok debate gi jo ma wacho gik makia. Mano gima nowuok from Kenya Kwanza, mano wuok from Azimio. En ng'a mane dwaro mondo nengo gi modwok piny. En Azimio. Ng'a mane dwaro offices. Ne en osiepne ma William Ruto gigen. Koro, kane owacho ni report, mokwongo riambo ni report pages 500. Report of pages 500. Poko somo report. Koro, king'iyo report, chak somo report chapter 8 kidhi piny, ibiro ng'iyo gima timore. To king'iyo report ni, nitiere gima iluongo ni harmonization of issues. Mano kisungu maduong' ma Ondiek ok nyal winjo. Tiende ni ya iriwo weche moya koni gi koni, ticholo kamanyakla, ting'iyogi. Harmonization kanotim, ne wachako gima ni electoral justice. Ang'o momiyo? Nikech IBC onge Trevor. Mano koro iriwo paro. IBC onge, nyaka wang'i ang'o ma immediate manji dwaro timo sani. Kwaya kanyo, eka wadhiye cost of living. Oluonge ni Article 43, cost of living and related matters. Kizungu no duongne kendo. Tiende ni ya, king'iyo weche mag socio-economic rights. Ang'o momiyo ngima ni malo. Health, somo, weche mag sikunde, weche mag pi. Mane gima notimore kacha. Ka report no dhi ondiki, to report obedo formatted in a way kaka ne gibedo harmonized, kaka ne weche paro oriwore. Koro sami somo report, Ondiek, chak somo report kaka no chakore. Kiki somo report abal kanga ma ko school. Imedo ngin gi mari, ibe duoko report, ibe ngi mari. Abro mi chance. Koro katieko. To penjo moko nyal duoko. Ipenjo ni report ni en ang'o ma japiny oyudo. Nothing. To kineno gik mane gikelo, emomiyo chako kuma ne gikelo, gin ne gidwaro office mar opposition, wan ok wadwar, ne gidwaro prime cabinet, giwacho ne gin go. Kane un kode, ang'o menu kele, ne gidwaro 2/3 gender, giyudo koso giyudo, ne gidwaro weche IBC, giyudo koso giyudo. Koro wan, kane wadhi kacha, to wapenjogi, anyalo paro kane wan Stony Athi, bura nodwa rumo, mar Nadko, mowacho ni, ka ok udhi nyiso wa kaka wadhi duoko nengo ngima piny, to kara wan gino kwa de wacho. Majo wano wuok oko, Kalonzo Musyoka wuok oko, Eugene wuok oko, Wandayo wuok oko, owacho ni kara jogi ok serious. Ondiek gi jogi ok serious, nekech ok gidwa duoko nengo ngima piny. Kane wadok Bomas, gikelo ng'amiluongo ni Ndung'u. Giwacho ni Ndung'u ose advice gi ni kaka gidhini, wach ni nie manifesto, ok ginya golo wach mar mafuta. Atamalo apaga uchiel nyaka atamalo 8 oginyal golo, mano ni manifesto gi. Oginya duoko housing levy piny, mano ni manifesto gi. Onge gimenya ginya duoko piny, gibiro dili gi gigo kaka sabe. Aya, onyiso wakania ni sani dola ber. Abro penje, en ja ohala. Dola sani kie compare gi Kenya shillings, ene rate mane? 193. Ene rate mane? 193. 193. 139. Okia, nekech otugo mana kama. Aya, king'iyo kendo, Trevor, No, en gima lit 139 is okay. ni Ondiek nyalo biro ka, teno wacho wach BBI, wach tulo, to ng'eyo ni gima kelo weche mag tulo gi en yiero. To ano kada wach yiero kawuono, nikech adwa ni mondo jopiny ong'e ang'o momiyo ka ji odhi e twak, to weche mag twak go ok bed implemented. Ka report ni ber kaka iwache no Okango. Ang'o miyo Eugene Wamalwa nokwer ni en oket ko nikech owacho ni gima ne duong' mogik en wach mar nengo mar ngima to ayie gi Eugene Wamalwa ko wacho ni gima duong' mogik nengo wach mar nengo mar ngima. To ng'ama nodagi mondo kik duok nengo ngima piny en UDA, en Kenya Kwanza, ok en Azimio. To wan wacho ni ya, ka usewacho ni udho duoko nengo ngima piny, un e sirikal masani, un gi mpango mar duoke piny, wawenugo, to wan gima dwaher mondo mi uduok nengo ngima piny, nitie gik moko ariyo manyako tim. Nyako ng'e ni Finance Act manukalo gago kocha, iri pile tiduoke piny, nekech ei Finance Act kacha emantiere taxation, emantiere ushuru manego ji, negi dagi. Kotiek mana dhi mi penjo mar Eugene imbe. Noyie kodwa, kane wawacho ni housing levy ni ok ochomore gi katiba, pend chik. Noyie kodwa,
ne giduogo sani koro gi amende e gine e bunge ne cho senator sekale pod jopiny dhi inyore to wan gi ji machalo Ondiek mabiro e TV to go mana mbaka wacho mana weche gi mokikore to gi kiani to nengo gi madina koro miye chance koro awinji Okango namba achiel it must onyako dhi record nokango riambo no awacho ni report mokwongo mar NADCO and 520 pages. Kiriwo the main part of report kichake preface midhi nyake appendixes. Te bedo 520 pages. Appendix number 1 and motion mano bedo moved in National Assembly ma establish magero gimiluongo ni NADCO ni. Koro ka wacho ni 520 to wacho ni note yani ukia kara report muwuoyo kuome. It is 520 pages. Check it. Number 2. Report in 267 no, pages. 267 and substantial parts, but addendums and annexes. Yes, page mokuongo. Page mokuongo. No, page bwana. Dongu medo uwasa uinsert. Wewe gimania report. Page go report no nyiso nyaka motion ineno gima appendixes go. Nikech nyaka kisomo report nyaka ingeni report ni ere kaka nodhi e parliament. Motion manetero parliament appendix number 1. Kidhi e committee approval appendix number 2. Gazette notice appendix number 3. Okay. All those appendixes. Mano to sawa. To imbe mokongo yie ni Kenya Kwanza mane dwaro wach mar opposition leader office to gi office mar prime minister. Mano gima kata wambe nwalando ka Ondiek. Mano gima lando tamore. Ne Ondiek mano gima ne walando ka kata wano ngato ne gidwaro mare. Kenya Kwanza ne gidwaro. Azimio ne gidwaro. Wacho niya kiyie no Okango to lie here. Komondo riambi is this. Gima wacho ni, ko wacho niya ni gigi nobedo report ondiki kalure gi kaka ne gi propose. Donge kaka ne giwinjore. Kaka ne giwinjore. Winjruok. Tiende ni winjruok. Ne gi mare to ne tiere winjruok. Ne gikelo paro donge. To jogo okelo paro. To giwinjore. An adwa ng'iyo winjruok, an ok adwa ng'iyo paro kaka nokel. Giwinjore gimokwongo giwinjore ano? IBC reorganization. No, electoral justice and related matters. No, number 12 recommendations from Kanyo bwana. It is in the report. And restructuring of IBC. Gimagi wacha electoral justice agreement. No, we take mare mo. Ura iki copy my report. Report Recommendation number 1. Recommendation number 1 wacho restructuring of IBC. Recommendation number 2 wacho delineation of boundaries. Recommendation number 3, wacho audit of 2022 elections. Recommendation number 4, wacho Article 43, cost of living and related matters. Koro tiende ni ne giwinjore gite. Kamotele gi Kalonzo, gi Kimani Chungwa giwinjore ni cost of living obed number 4. Kae mani giketo ne ji oketo sufria wigi, ang'o miyo ne giketo number 4? Fine. Ka gisekete kuro. Adwa wacho niya. Some when issues maduong mobedo come out any electoral justice. The electoral justice was bedo since 2007. King your 2007 bang national accord. King your national accord act and way about electoral justice. Kibire BBI mano work out of handshake. Electoral justice. Kibiro sani gi way about electoral justice. Okay. Electoral justice to who? In gigi neno ka onge tiende. Onge meaning. Gege gimane ji yuare ne. CSC teneni yie. Ino kine karriere IBC. Wajo luo. Wawe wuonde utadiera onge iwa. And electoral justice against who? It has been one person. And ngata chiel ma electoral justice onge desate. Raila Odinga electoral justice against Kibaki. Raila Odinga electoral justice against Uhuru. Raila Odinga electoral justice against Uhuru. Raila Odinga electoral justice against Ruto. And ngata chiel ma electoral justice onge desate. Let me tell you the truth. Gimati moreni issue ma was raised. Samano kao jowa utere ndara. Trevor na penjo. Kanani Ramogi ka. Na penjo kango gini. Ni jowa kuponi cost of living malo kendo gidenyo. Angomo ginganyo mana ching ticha ngwen kara ilo wacho. Gidenyo mana ching mara ilo wacho. The thing is, jowa ne oko denyo ni gidwa dhie mandamano. Ne gidhi andamano ni kechira ilo lando. Ne gimondo gidhi. So the truth of the matter is this. Okwabineno mudhu wala yot. Maandamano maninitie ne en mondo Raila chuno Ruto mondo negotiate kode kaka no chuno Kibaki mondo negotiate kode kaka no chuno Uhuru mondo bed kode gi handshake. Okay. The thing is this.
Ana awacho duk ma ok aneno mudhalayo niya jo Azimio mokwongo gikoso mwelekeo. Sani ng'eni gionge gi anything to say nikech jatend gidwa miti choko kocha, so gionge gi anything to say. Gima ginyalo timo en ni ginyalo kasore ni Nadco ni dhi konyo. Onge gima Nadco ni dhi konyo because katiba mar Kenya is very strong. Electoral laws are very strong. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' loch nya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nikech ok wanyalo loko chike nikech ng'ato iyo wang'. Okay. Koro gima adwa keto maduong' ma Okango nyaka ng'i. An asomo weche mag chike, akia gima Okango somo. But gima duong' en niya, Constitution mar Kenya wacho niya, teko te nie lwet jopiny. To jopiny gi kidhi e katiba article number 1 sub article 2. Jopiny nyalo tiyo gi teko gi kuom jogo eko ginya tiyo go direct kata kuom jogo eko moyier. Then kidhi e katiba number 10 wacho niya principles gigo eko ngadho marito kaka itelo ne piny. Wacho ni human dignity is number 1. Emomiyo kidhi article number 43 tiyudo human dignity bedo kanyo niya onego ibed gi affordable housing, ibed gi ot maber, ibed gi health care maber. Mano emomiyo William Ruto sani wacho niya wabed gi affordable housing. Gigoye kuku. Ka William Ruto dwa gero udi maber gigoye kuku. Ka William Ruto keto NHIF mondo ji te access health care gigoye kuku. Tiende ni gionge agenda. President William Ruto nowacho niya opposition ni en opposition ma confused, disorganized, dishonest and gin gi a lot of noise making. Tiende ni gionge gima gidwaro, tiende agenda chalre. Nikech kidhi kata weche mar 15% mar affordable housing, I mean 1.5% dongre gin go. Ka William Ruto implemente gigoye kuku. Tiende ni gionge kuma gidwa tere jo Kenya, gidwa kelo anarchy, gidwa kelo koko mondo bed kod gi piny go kod gi baba. Yes. Aburo mana no wacho na go kuku. Ingeni kwa bire debate jopiny oikore mar winjo. Jopiny winjo wacho to an ka mane student na do cham mana nikech wacho ne rotiegore weche chike tanta kia noka nene class mag mezo ne chike do cham mana iwinjo Trevor weche madongo e Nadco ka king'iyo kaka report no biro report ok obiro bira baramach kaka winjo osomecha mondo mi som report mondo ing'e report nyaka isom report gi gima iluongo ni legislative instruments mano kisungu kendo mamiye tiende ni nitiere chike mo yiedh kacha maluwore gi report no kowuok kuom jopiny. One of the legislative instruments en ni Constitutional Amendment Bill 2023 king'iyo article 73 owacho ni mondo mi wadhi mbele nyaka koro wang'i weche mag court orders. Ere kaka jatij sirikal nyalo chomo weche mag tich mar sirikal e yo makare ka ok oluwore gi weche mag court orders ni kanyo. Ochako wacho ni e political parties kacha e dwaro mar political party nyaka koro wabed joma nigi chir mar luwo weche political party, ideology mar party, constitution mar party, rules mag party. Article 91 kichaki dhi mbele kacha wacho ni ang'oma de mi mondo mi ng'ato gole party ne the registration kisungu kubo Ondiek the registration ogoli e party nekati ne koso kise go through that process mago ni kacha gigi dhi konyo ganda to maduong' mogik en mibadhi ma Ondiek ok nyal nyisi kineno report mar control of budget dweche ang'wen ka dweche ang'wen control of budget miyowa report mar implementation mar budget to wacho niya nitiere pesa monego bed ni dhi development to king'iyo onego bed atamalo 30 to nitiere kuonde mitiyo kode atamalo 8.9 atamalo 5 matin atamalo 30 mano tiende ni ok gilure gi chik koro nyaka walos mago. Aya nitie report mawuok kuom Auditor General wacho ni mibadhi motimo mach nitie Kenya Kwanza ka pesa kwalore kwal Kisumu to king'iyo ji wuotho ji nie ndara ji nie ndege mago pesa joganda monego bed ni tero kucho to duoko nengo ngima piny. Kawuono Ondiek nyisowa kani gin giikore gikonyo Kenya gin gidhi mbele gikelo dollar stabilize mafuta ni piny to kipenjo ng'ama nie gweng' kucho sani tipenje ni ero ni ikeyo to mondo mi gol cham ni puodho kuma ni ke thim kucho
itete mtoka, iket mafuta, itere dala, idhi rege, iuse, en pesa di, mafuta pod ni malo. To sigana midwa ketwa go ka. Watiyo, wan kare, watiyo, katieko. Nyaka wang'e ni tulo mar bang' yiero nitiere gimomiyo tulo bet. Onge ng'ama diyier mondo mi tulo bedi. To gima duong' nyaka koro ing'e ni gima timore sani en ang'o. We miyowa history. History wang'eyo. History wabro somo e buge. Ok wadwar ni mondo un kaka joma nie sirikal. Article 43 miwacho miweronwa ni, mani somo nyoro ni. To ere kaka umiyo ji health. Kani neno Social Health Insurance Fund mane gigolo nyoro. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Parliament kia gima regulation wacho. Act owuon no kotere public participation proper. Tiwacho ni idwa ng'adi atamalo 2.75 gabich e pesa ni. Tuwakono ni ya otieki winjore ni koro ng'ato tieko mane. No otieki. Kono ni kono okaw bugi kalam nekech gigi achulo da. Koro sama puonji indiko gigi. King'iyo Trevor weche mag Article 43 mwacho ni. Sikunde. Education ni Article 43 kacha. Yes. Capitation. Mane giwacho ni gigolo through e-citizen. Sikunde poko yudo capitation nyaka sani. Koro anapenjora ni yawa. To gimigonwa ikokoni. Minyiso ni watiyoni. En mane. To kuwa wacho ni duokuru nengo ngima piny. Wadhi wawinjore wacho ni wan Ruto ema noluongo bura. Ema oluongo Raila Amolo Odinga. To wacho ni jaduong' anasen winjo gik miwacho. Ang'eyo ni gini otama. To mondo mi wakonyre, wabed piny mondo wawuo eka wadhi walos komiti mabiro miyo waparo mar duoko gi piny. Mane kaka ne wawacho. Report koro osechopo. Report osechopo. Koro wawuo report. Koro idwa notime na Gini poge dakika nikech Okango kawo dakika mang'eny. But it's okay. Okango chako gi legislative instruments. Legislative instruments igero Okango wacho ni kizungu kubwa, usigo ni kizungu kubwa, to kizungu mokango nigo moloya tonge. Legislative instruments mineno giketo appendixes ma wacho nika. Sama wacho sama wacho appendixes ni the report is 520, look at only substance ma the report or kongi other parts of the report. Then wacho legislative instruments mar part of that because gin proposed amendments mar that report mi tere gi miluongo ni article 255 to article 257 mar constitution require nitiere parts mar constitution minyalo amend through parliament to gi nitiere parts of the constitution minyalo amend through referendum. Koro mage legislative instruments miwinjo ko wachogo. Tadwa koni niya, king'iyo court orders, ng'ama be oseng'ere joma oseng'ere ni ok respect court orders mogik kiweri gi the president nikech onge court order moseter ne president. Wan kata gi court order mar Ofafa Hall ma Kisumu mawacho ni nyong'o gi joge gi Raila giri weche mag court to kwero wuoye chiko ko yie mawuoye weche mag court. Wacho court orders kora wacho joma ok respect court orders mogik kendo kango gini nikech gi interfere go Fafa Kisumu kuma court order wacho ni kik udi interfere go. Koro gin to gi ketho kucho gi duoge report dongi wacho court orders ami court order. Number 2, political parties. Ko wacho niya ni fidelity get fidelity akiani wajnangi dhuluo bedo gi luor ne chama gi fidelity of political parties moyieri donge o wacho ni wabunge wa kande conduct mar gi nonyiso ni gi defy Political Parties Act. Raila Odinga ma party leader no de Mombasa moromo gi Ruto mo end up ni Uganda gi kwayo gi Museveni gi William Ruto eto nyoso consult party mane mondo dhi orom kodgi tiende niya di political parties gi keta gin gi kedo ka favor gi to kasama gine ma ginyono tie chama kata ginyono tie chike to gidwa wuoyi gima dwa koni niya mibadhi mo wacho ni mibadhi ogo touch the worst of it nikech otemo wacho niya ni wang'ia ni to itiyo gi pesa nango dongo temo wacho ka he has alluded to it ana wacho ni kawuono kaka Kennedy Ondiek the counties are governed by ODM. They are part of Azimio. Corruption is to the uttermost.
Koro gikuongi explain nikech kidhi kata na thurwa Homa Bay. I'm free to say kidhi kata thurwa ma Homa Bay. William Ruto through UDA to gi national government ema gero paya ma Homa Bay. Mineno wanga sikolando pile pile cha. Wanga oger paya cha William Ruto ema gero through national government. Kidhi affordable housing ma Homa Bay. William Ruto ema gero through national government. Kidhi last mile water megero Yugis pima duong mar 560 million William Ruto magero. Kidhi Makindu mar 476 million William Ruto magero. Kidhi kata kore mawacho niya Homa Bay County to gi Siaya County gi Kisumu onego nyiswa ODM report goro sechuo report osechuo okadhe od bura koso report of deal gi corruption en mukelo corruption e mesa ka report deal corruption. Gima dwa koni niya, kidhi Auditor General's report, nigi so many things, but gima dwa koni populist politics mineno gi play, nigi wadi ji odenyo, generally ji odenyo. Manumbu Kata ji chiem to ji odenyo. Manumbu yie ni ji to denyo. No, ji odenyo because kati chiem today, tomorrow you will need food. Onge chieng mibiro wajna yieng makoro kachaka chiem juma ngima. The thing is, populist politics manigi keto against Article 43. Nyiso ni affordable housing. Ka William Ruto no wacho ni adili affordable housing. Adwa ni mondo jowa obed gi Article 43 wacho ni king'iyo part 1 wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar bedo gi pi maler, ot kamodake maber, kendo bed gi gima mar weche mag afya. Obed godo ma iluongo ni universal health. Koro to universal health donge mano ket through NHIF. Mowadi koro jok maonge gi nyalo chulo siling 300 to joma nigi nyalo chulo mang'eny mondo joma nionge nyalo obedi nyalo chulo matin. The main thing madwa wacho ni niya public participation Okango gini wacho mana ka samogik niya gidwaro keto government to task. Public participation mar party leader margi mondo dhi obed piny gi party leader mar UDA mondo manye tich mar AU notimore tich adi. Chieng mane mane gitime public participation mondo be party leader mar ODM oriwre gi party leader mar UDA e manyo tich mar African Union. Tiende niya gin gigo mana wechegi ka sama gifil niya gidwa keto jopiny ofil ni jopiny inyore to government winjo maber. One this time wadwa wacho and Trevor an gima okela ka abiro nyisi niya kendo abiro nyiso jopiny niya government ma William Ruto timo gima nyalo mondo improve life mar jo Kenya. Okay. Kidhi mfangano. Mane gimogeli. We wali gimogeli mondo kore imbi wali gimogeli. Ngana lungu mondo winji wa report to karungi gimogeli ukamo pogore. Gimogela ni William Ruto temo mondo dola dog piny. Osedok 139. Kawuono kidwa dhi Tanzania pesa ma Tanzania osedok 18 shillings and 70 cents. Tiende ni Kenya strength also the maduo dongruok timore piny luo nikech makarwa dongruok timore piny luo maka kwano ni Rusinga ring road igero sani gola kidhi Mfangano for the first time jo Mfangano nigi ndara maluoro Mfangano tiluongo ni Mfangano ring road kidhi ndara manotamo Mbadi gero higni 15 mawuok Mbita madonjo Sindo madonjo nyaka gine sorry sani gero lam kendo dhi mbele giseneno lam kuomgi ama makare wadwaro kambo anto abiro mana wacho gima Trevor luonga mana wacho Trevor no wacho nani wach report ni to mondo mi aduoke machuok Governor ma Homa Bay Gladys Nyasuna Wanga timango tiyo kendo tich neno ene governor mana kata mana Ondiek ndio eno links de mi Wanga timo ene links de makata William Ruto we Okango koro kembe no we Governor ma Homa Bay otimango Gladys Nyasuna Wanga Nyasuna Wanga tiyo kendo kata William Ruto ng'eyo makata William Ruto no sepako Mbadi mowacho ni Mbadi mowacho ni Mbadi ongeka Mbadi biro ka biro jitetea tang'eyo Mbadi kaka ja od bura mong'eyo gima timo to mondo tarika parga Rio gi tarika pariyo gadek dwe mar 10 igagana 2023 ne jonadko committee ong'ado bura ni mondo giluong experts molony e weche mag economy mondo nyisgi ni adiera makende ni kanye joma no biro kanyo en Ndung'u control of budget gi jomoko molony mamoko
ne giwacho ayanga Trevor kata Citizen to gi Ramogi nolando ne giwacho ni gima hinyo jo Kenya ahinya en weche mag ushuru. Ka ushuru ok odwok piny to dwoko nengo ngima biro bedo matek. Emomiyo wan kaka Azimio proposal mane wagolo mondo mi wadwok nengo ngima piny nowacho ni nyaka wang'i gimiluongo ni Finance Act 2023 nekech iye kacha nitiere ushuru madongo ma hinyo piny. Jood bura ma korgi maya Murang'a to gi Kandara nowacho ni gimbe kara gini hinyo gi weche avocado to giwacho ni kara gima nwakalo mana ono gini nego wato wakia koro gichako ywak gin giwegi to Ondiek to nyisowa ka nigi tiyo. Namba 2, Ondiek nitiere chike 9 mano biro gi report cha. Adwa ni kiyaka abiro miyi gi kutoka piny kacha idhi som gi malong'o to monegi som mainya en wach mar gimiluongo ni IEBC. Nekech iwacho tulo tinyiso wa pile pile ni ng'at achiel. To idwoko mar chik mar IEBC cha nitiere recommendation madongo mabiro konyo oganda. And ma oganda nyaka ng'i. Mokwongo wang'iyo ni to ang'o momiyo ndalo ka ndalo kwadhi yiero dweche 6 dweche 4 ka yiero pok ochakore koko waloko chike mag yiero. Dhi chachowa. Koro wawacho ni dweche 18 kapok yiero timore nyaka waloki. Ei chikno nitiere weche mawacho niya ei jokanyo no ma yiero jo commissioner ka ne gibed ji adi. Wawacho ni gibed ji 9. Ang'o momiyo gin ji 9? Nitiere jo LSK kacha, ISPAC kacha, interreligious leaders kacha, political parties e kidienje ka kidienje, joma nie government, joma onge government to gi joma onge parliamentary party. Kendo gi ji 9. Mano nyiso ni ji nyaka riwre kanyakla, duol ka duol nyaka winji. En ok onya dwaro nikech en sani dhoge opong', ochamo minofu, omor nikech en serikal. Ok onyalo ng'iyo gima ng'ama migori ywak, ng'ama oma be ywak okia. Koro jomo yien ochaji. Ondiek oyien. Ting'en Ondiek koyien to biro ga chaya. Mana ya chaya mwana no. To wan wadwa nyiso gima wang'eyo Trevor. Reporting en chako maber. Ochako maber nitiere rem. To remni wanyalo loso ka wadhi mbele. Nyaka wachak iwacho ni chaka. Joluno go ngero ni chaka. Ne wasechako koro wadhi mbele. To kuom mondo mi ong'e parliament no se publish chike 2. Achiel en IEBC, mar 2 en anti-corruption, Ethics and Corruption Commission. Ethics and Anti-Corruption Commission bill. Gimomiyo gichako gi mago nikech wang'eyo e sirikandni nitie mibadhi. To mar IBC wang'eyo IBC onge. To kaka wadhi mbele wabro medo nitiere gik moko mang'eny mane giwacho. Gigo eno wawenegi. To gin mami to kama koro dhia rido. Bigore piny punglu. Propaganda to onge ni ok dakachiel. Saurumu tire chik Okango kao dakika mokalo 3. Gima wacho ni propaganda mogo apenjo wacho ni anaja chako kumo chake ni gavana mama be tiyo. Agombo no wache achiel nikech an ang'e ni William Ruto tiyo Nyanza. Kipenja gik mowacho anya wacho from Migori nyaka Siaya. To en kipenje gima gavana no tiyo nothing. Gima dwa wacho nikech onge gima timo ene mowuoyo kendo wuono onge ka. Ti wacho wachne na. Nekech adwoki. Une mochako wachne. Ine mi wacho wachne. Kora wanga kedi kaka gavana matiyo magimogi. Ne motiyo namba 1. Ojadieri. Ojadieri to. Tiek mari Ondiek. Sakurora. Donam William Ruto magero. Mano miriambo. Abro luongo wanga mondi gogo mbaka. Tiek mari. Gima wacho ni bura magwa emwasebedo gi ji ineno ka nyocha yalo wach bills e parliament jomoyingi miting'o badgi ma ok nya wacho kata kisungo kia kata gik miyale od bura mokango gini kar mondo kango wany many kako dhi e bunge odhi oyal gigi eno yalo from outside to ka jok ma ok nya wacho kata gigi mayalo koro rit wadhi rome parliament gima timore niya an gima dwa wacho ni report obedi kata report ok obedi William Ruto gero thurwa kaka president mar Kenya. Okay. Kendo gero thurwa anyalo kwano gik motimo. The truth en ni koko mane joga gi oketo sufria wigi ema nokelo mbakane. Manotero ji Bomas. Okango gino ng'eyo ni kata samo wuoyo ni kata report yo
gima girito nikech gima girito mondo William Ruto oter Raila malo mondo odhi omiye AUC commission chairman nikech ma onge gima nikech kata ODM gigi Azimio ma kiwachogi gigi eki osedhi oparanye mosekawo dhigo Western kocha to gi Joho mosedhi godo Coast kocha ODM orumo nikech ing'eyo jakom osewe gini keda mondo gisik ni gi defend ni jomoko ore ka mondo bi oting badgi. The truth is near wabedo gi political environment kama ng'ato nyalo chung kaka ana chung kaka Kennedy Ondiek Okango nyadhi chung ka bondo kasipul maturgi to wacho ni ajo kama anyalo konyo kaka teruka tigone kura ok ni Lord Master moro owacho kaka nyoche timo cha gima duong' wadwaro ni wabedo gi thuolo ma demokrasia Okango e kor gwenge wakawuono kidhi e weche mag liete ibiro yudo ODM okelo siling 10,000 liel manyocho gikel chon demokrasia koro chuno gi nikech giwinjo ka UDA odonjo koro gibe nyaka gibed e liende wayie uru mondo demokrasia obedi mondo ODM obed niya ginyalo biro e liete ginyalo biro e arambe nikech sani gibiro e arambe jogi nyong'iyo niya gilinga nyaka yiero chopi sani ODM ochwako mana dakika achiel kende komi dakika achiel timeda demokrasia no to ber wato kwa bidhi e liete yanyo ji wano bidhi e liete ywa giji to gima ber wariure uru mondo watine oganda siasa migoyo maro propaganda maro Ondiek but kone governors magu governors mondo gedi giwe linge gige governors magu are doing nothing governors magu are doing nothing to gichunge batruto okay bana lore uru kanyo ogere gimoro wachna gero kabar nyibora mo aninga trevo mbija jandingo panga janyakati neno mbija taya nyakwar buko cha pesa uneni maber nyo kama valo nyuma